Riwruok makedo ne ratich lee midendo ni The Africa Network for Animal Welfare kone dwaro nitiere mar tiego jopiny ewi ber mar rito puge mag nam midendo ni sea turtles ka dho wadh nam chumbi. Kane gilose dho wath ma Msambweni, kaunti ma Kwale, gikoni opuge mag nam osebedo kakale midhiero e lwet jopiny ma samoro negogi kendo kawo tong' magitoko e dho wedhe gino makoro miyo kwan gi medo dok piny. Kutane kod Isaac Maina, riwruogno manochiwo tiegruok riwruoge 10 mar jogo mochung' ne rito dho wedhi koni opugego gin achiel kuom gigo mosebedo kalombo welo matimo limbe e thur kae. Hatari kubwa ni binadamu, sababu wakitoka kutaga mayai binadamu anawakula, pia wanawachukua hiyo mayai yao na wanaikula. Wasayansi wanasema kati ya mayai 10,000 ambayo hutagwa, kama 10 tu ndiye huokoka. So 10 out of 10,000 ndiye survive for it. Hivyo vifaa vitatusaidia sana kwa sababu wale kasa wakitaga wakati mwingine wanakutaga sehemu ambayo si nzuri, labda aidha sehemu iko na maji maji ama iko na mizizi. Hiyo sehemu huwa itakuwa si nzuri na hiyo nest haitaachi vizuri. Kwa hivyo hivyo vifaa kama ndoo itatusaidia kuhamisha yale mayai mpaka sehemu nyingine, na lile shape litatusaidia urahisi kuwachimba ule mchanga kutoa yale mayai. Kasa wana muhimu sana kule ndani ya maji, wanatuwekea bahari yetu safi. Wale wazungu wanaita marine ecosystem balance, inawekwa ni kasa, na huku juu kwamba ni kivutio cha watalii. Mara nyingine sana sana kama kasa wameibuka, hususan wako karibu na kutaga, wao kwenye hizo fishing ground zetu, na huwa ndio tunapata samaki zaidi. Na wavuvi wakati kama ameshika kasa bahati mbaya, tunaweza kucompensate vipi kumlipia ile neti yake, alafu ana kama ni boya, kama ni zana za kiuvuvi tunamrudishia ili amwachilie kasa akiwa yuko salama.